Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok saina go jok moa dala ok nyage. Nyiero e yath maber moloyo. Bogi maro merano. Mokwongo be chunya ok dwari. Sikutaki. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaki bed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Patimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Patimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo kita kendo ka ginyalo sayo gi e yo makare. Juan kocha pongeso kama india ni Saturday sango eno tieno wakelo ni chenro mamit kabisa miluongo ni Thum Dagumon. Napenda kuzitoka TikTok na Wachile kuna gimlo kwenye adek malet in short tatu Doniel kache gi jongolo mopogore opogore makelo nwa mana moro. To mana sitting room ni kanyo mokelo party. Wantile kuna jofumugike yo hello. Wantile kuna MCs. Move your body, go Call instrumental. Wantile kuna Lin Ramogi Nyanya. Cheno numani? Dagumon. Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, wechong mato. Una niko kotoro kata chanogo. Asa madwa wacho to go koto to jibiro te. Where sort of dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade. E higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Sani wuok oko mar kata mana nyuola mondo wang'i mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Karamogi jo mora maintiere ngata dwe mar abich higa mar 2024 kamora mora maintiere ka wuok icho bore Nairobi kai wacho maber kendo machi marupi nying Joyce Odur. Nyakwaronga juanga gin mara ni ichiew e yo anachiyo makare asepo kamar piny kod mano mar mbaka oromo. Nyaka giko kabedo duchi makawuono duchi makende mabende piny Kenya obago alam makende mano Kasarani bure Nairobi ka obro bedo kwa nyisi matut kwa dhi nyime gi chenro makama machiegni nyinga Sharon oyawe maber menya sero kama
alam ibo bed ni lemo ne piny Kenya mabindo bedo kwa kilo nyakora mogia jwang achiel kachiel okinyi makawuono ng'en ng'at nyalo penjo ni alam ma piny Kenya jabago higa ka higa ile piny Kenya nikech weche makawuono ka nineno kata mana nyinge mabende nopedhi jotelo mopogore jo kanise mabende biro yuore alam makamano ng'at nyalo penjo ni alam ilamo ne piny Kenya nang'o ilemo ne piny Kenya kalore ni nitiere midhiero mopogore mar mondo mi dogir Nyasaye kwa Nyasaye mar mondo mi okechwa kata oreswa kowuok e midhiero mopogore mane momiyo kinde ka kinde ber ka wabolore wadokir Nyasaye mar mondo mi omed telono wan kaka joganda jo Kenya mondo ngima odhi mbele yo makare ne koro mga jong alang makamano hidhi bagi e magawa moro makamano bedo ten piny bruto kanyakla kod jalupne e kind jodbura kanisa kanyakla kod moko kuom jopiny mabende ogwel mar chopo e alam makamano wadhi bedo kwa kilo ni alam makama achiel tielo miyo Joseph kiny makawuono bang' amigi weche manyien bang'e nonro mar gazeti bobedo kikelo nonro mar gazeti okinyi makawuono gazeti mar Daily Nation kaachiel kod mago mano mar The Standard aneno komenyo mana achiedh nade kata rakruok magoro nitiere duond bura mar UDA mago duto ema bobedo ka amenye nonro mar gazeta Daily Nation ndike kae ni UDA in turmoil UDA ni rakruok mar weche mosebedo e kind telo mantiere duond bura mar UDA mago duto abro bedo ka lidhe nonro mar gazeta mana kaka waseng'iso nyakwara Mugia Jwang akeka kawuono wadhi yudo chenro mar pogore kalure ni waikore ne mano alam wabo bedo kwa kilo nyakwara Mugia Jwang achiel kachiel okinyi makawuono ingeni chenro makamano neno ka dhi chako saa 12 gi dakika 45 koro kapo nono chako modeko nyalo bedo ni nyalo kelo chenro mar pogore chakre saa 2 mar okinyi ponono ni alam bro bedo ka dhi nyime nyakwara Mugia Jwang chenro mar pogore ibro bedo kiyudo juma katika mano bro bedo kwa kiko wengi waduto te itwa okacha mano mar luwo alam makamano koka mano waroki ni machigno kiny makawuono bedo adhi bedo gi jadolo ka ber kwa bedo gi jadolo e studio mar mondo mi onyiswa ber mar nywako kendo riwo wi oganda kanyakla koro kaka pile hioronwa otele mago te machoka rede ka uchel nono mbui mago oganda moriwo Facebook YouTube kanyakla kod X yudo gi nying mar Ramogi TV to kod mbui mar Facebook yudo gi nying mar Sharon Ngao Gajana ni to kod Facebook jmara yudo Joyce Guru mara at Joyce Guru en rubenya yudo kondo weche it has come to my attention that certain individuals leadership, including the presidency. This behavior is unacceptable and will not be tolerated within the UDA party. Nyakwara Mugia Jwang dakika na 7 tok saa 10 mar okinyi kamoro mora mintiere machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ngao tungni omuoch e duond bura mar UDA ka jagoro maduong' Cleophas Malala bende golo siem ne jotelo machwalo ywaruok Jod bura ma Kapsaret Oscar Sudi onyero siem mar Malala banka en bende ne omiye siem ni owek diro weche mamulo jalup jatend piny Kenya kaka jafwambo marwa Chris Owino lero Gavana Manyeri Mutahi Kahiga bende buogo mar neno ni Malala ogole e apis Auka mar siasa e duond bura mar UDA ne onyono okang' machielo bang' jagoro maduong' mar duond burano Cleophas Malala golo siem mager kapino ne moko kuom jokanyo mage. E barua mare, Malala oketo e tago maliet jaod bura mag Githunguri Gathoni wa Mushomba, Gavana Manyeri Mutahi Kahiga kod jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi kuom kiro weche mag achaya manyalo kelo pogruok e UDA. Giteko mare kaka jagoro maduong' mar UDA, Malala onyiso jotelogo
ni ibiro kawo negi okang' mager ponono ni ok gikungo dhogi. Your recent conduct has not only undermined the party's unity but also disrespected the leadership that you pledged to serve. Let this be a stern warning. Desist from such actions immediately. And we are saying that should this behavior continue, the party will take disciplinary action against the above mentioned members. Boka mar Malala Okoch wada jotelo moyier kende e kinde mane odhi nyime kendo siemo jatend migawo mar jotije sirikal Moses Kuria kod nyawadgi mar chenro mag wuoth Kipchumba Murkomen. E oboke mare, Malala onyiso Moses Kuria kod Kipchumba Murkomen mondo ogwe tao ka ok ginyal chomore tir kod tije kaka jotend migawo. Your primary responsibility is to serve the people within your docket. Should you wish to engage in politics, you are welcomed to resign and join the political arena. Magi biro e kinde ma ywaruok e kind jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ne oyangore e lela e kaunti ma Uasin Gishu e juma mokalo e kinde ma Gachagua ne osoko wang' jotelo mag UDA ma owacho ni osebedo kanyise achaya. There are few people who have proximity to the president. Wamefura, wamekuwa na kiburi mingi. Wanafikiria ati sasa wamefika, wanaweza kuja mlima ati wapange viongozi ya mlima. Sisi hatuwezi panga viongozi ya bonde na ufa, lazima tuheshimu nyinyi. Ati ndio sisunguke. Masala unaongea mtu mwingine. Sasa mtu mwingine kwanza kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yangu ni kidogo. Alingling mara TV yango ndio mag UDA egwenge mag Masawa kod Gachagua ka kitelo mare chenjo telo mag Masawa ok mor kod okang' mar Gachagua no gimondo gikal kuome e thuolo moro amora ne jatend piny William Ruto. Jotelo go onyonore ni ok gibi kama kamano ka giluwo ni Gachagua onge kod lony mar adhai e weche mag siasa mar golo negi chik ma kamano. Moko kuom gile Gachagua ne obedo jaod bura kuom matal kende kod moko kuom gi obedo jaod bura kuom higni mathoth. Malingling marwa bende yango ni kalore gi mano mbi Gachagua e mag Masawa e kind kod joma okgego osedok piny gino ma omiyo jaod bura adek kende kuom jotelo maromo 60 mawuok e gwenge mag Masawa. For 2 years unabuli kila mtu, hii kaunti ndio huyo, hii kaunti ndio huyo. Unatajwa wiki moja unazama unalia. No, bullies are the biggest ones. You know that. Mabiro e kinde ma oboke mar Malala oyudo kwet mager kowuok kuom Oscar Sudi kod gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga, achiel kuom josiasa machiegni kod Rigathi Gachagua, onyiero oboke makano ka owacho ni Malala en andhoga. Nobody elected him, and yes, I think I would want to say that Honorable Cleophas Malala, being in the United Democratic Alliance as Secretary General, is just like a square peg in a round hole. It does not fit. E korka kore, Oscar Sudi to ne ojaro Malala kaka MCA mane omed ngas ma ok nyal miye CM. Jopiny koro oketo wang'gi mar neno kaka tudruok e kind jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua dhi bedo e kinde ma gidhi romo kuom thuolo mokwongo chieng' tich ang'wen e nyasi mar alam ne pacho kae kaachiel gi nyasi mar Madaraka chieng' ngeso e kaunti ma Bungoma. Madhi bedo thuolo mokwongo ma jotelo go dhi romo bang' Ruto duogo pacho kae kowuok e limbe mare mar piny Amerika juma achiel mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, riwruok mar okinde ma pachoka LSK okone kamiti mar od bura marango weche mag omenda ma pachoka ni paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024-2025 biro hinyo jopiny kaponi okadhe kaka en sani. LSK mano chiwo nonro mare ne kamiti no.
wacho ni paro mar chikno biro medo osuru ni mwandu ma jo Kenya tiyo godo pile ka pile. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyowa ler mar wachno. Chenro mar konyo pacho gande wi paro mar chik mar ikomenda mar 2024-2025 medo mako mach odiochieng' mar ariyo bang' riwruok mar okinde pacho ka LSKO omuoch kendo kone komitino ne oikre rakore kod buche do makwedo medruok mar osuru kuom chiemo kaka makati to kod modhi mag tedo e kinde gik mamoko. Our proposal as Law Society is that piece of proposed amendment be rejected in its totality because it doesn't meet the legal threshold under Article 24 for its limit. Joket mwandu oywago okang' mathuolo mar tije to kod ohala biro hinyore godo ka komitino isundo mondo nen malong'o kapok oloso report mibi piedhne od bura jumbe ariyo mabiro. The automatic measures that employers will do is to, cut off excessive baggage that comes with the cost of doing business, which means that the people who necessarily will have to suffer are employees. In our view, the tax treatment of this Kenya should be as it is now. Let them pay for their own taxes under the normal tax rates. Let us not impose an obligation on those platforms for them to withhold the tax. And I think even locally we have enough mechanisms to ensure that these individuals pay their own taxes in Kenya. Jakom komitino Kimani Kuria wacho ne komitino goyo tamsi kaluwore kod weche mopedhne kendo osuru miget jugi kuom wegeche kadek redhne mauta kaka yor chiwo fuong'ruok ne weg nyamburko. Proposal from several stakeholders that maybe what if there is a small adjustment to fuel levy and right now everyone pays across, and instead of making it like a tax to motor vehicles. You're talking to investors and telling them what kind of a government we are, where we can quickly change tax incentives after we've already lured you to make your investment into the country, and that is quite negative. Kamitino osingo nywando paro duto mag oganda elipot kata odoko ni kamitino isoko kuom rem tieler kod adiera e kao pach oganda. There must be deliberate efforts to tax expenditures, but at the same time to clean up our tax expenditures and make sure that some products, for example, related, that benefit is to the consumer, in addition to some sectors that should be and must be protected. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jod buro keto paro mar medo shillings milion 30 e chenro mag dongruok mag kuonde chungo od bura e ute bogulu mono mar NGCDF. Jakom kamiti Nyoro wacho ni bura ka od bura biro yudo kinde shilling 180 gi shilling milion 220. Nyoro moloso bang'e tieko chenro mar kawo pach jokanyo bende osingo ni omenda mag chiemo ne jopuonjre skunde bende nyaka ketie budget kendo ketne shilling bilion 3. Pesa ya school feeding program itaendelea bila tatizo lolote, kwa sababu wale watoto wote wanaenda shule, hata wa pahali ambao kuna shida ya chakula, hao ni Wakenya wadosi wa kesho. NGCDF, as you know, is a share of the revenue that we collect as a country, and therefore consequently every year it goes up because of that. And in Kenya now, every constituency will be getting an average of 180 to 220 million shillings every year, because it is differentiated through the number of votes. That is why it is not possible to give the exact figure. Kupogre gimanya koronga juanga riwruok mar wege tije e pacho ka FKE ogolo ywak ni piny Kenya osebedo kod lwach mar ohala kaluwore gi medruok mar osuru manobedo bang' keto e tim chik mar omenda mar higa mar 2023 ma nyaka sani osemedo nengo mar timo ohala kendo duoko chien thuolo mag tije. Ma oyangi gi mana en jatend riwruok mar joma ndiko ji e tije Federation of Kenya Employers Laktar Habilo Laka ma bende osetend piny Kenya kuom kelo midhiero ne kembe mapacho kendo keto ngima jotije kama tek. FKE oloso e kembe bende gi Dr. Gilda Odera ma bende dhi bedo katayogi. Video keyo nigi ler mathoth. E romo margi mar 64 ma ibago higa ka higa, riwruok mar weg tije mandiko ji tije pacho ka Federation of Kenya Employers FKE oseo piny chido lwasi mar ohala oketo piny Kenya
Kenya's stock market faces severe setbacks, becoming reportedly one of the worst performing globally. We emphasize the importance of living within our means as a country due to our limited resources. Riwruogno wacho ni kata obedo ni ne gibedo kod romo gi piny owacho mar chwalo ywakgi e wi meto mar osuru, to piny owacho ne ok odewo ywakgi kata matin, kendo ne oriemb jokanyo mag riwruogno e board mane twak e wi meto mar osuru no. We as a federation, we went out very strongly and gave our views to the parliamentary committee that is discharged with the responsibility of reviewing the finance bill. Not all our views were taken into consideration, and this year is no different. We are actually making a contribution because we have private medical insurance schemes, and actually most of our staff don't go to the public health facilities. They don't claim NHIF as it was then, as it is now, but that's growing unless they are hospitalized. But I don't think the government was happy because eventually we were removed from that board. So that's the price we paid for getting you shielded. Eromono, riwruogno otimo lokruok e telo mare kendo yiero Dr. Gilda Odera kaka jatelo mokwongo mamiyo nyaka ne chak riwruogno higni 65 mokalo. Gilda koro kawo kar Dr. Habir Laka ma osetawo riwruogno kaka jatelo kuom higni 4 mokalo. An gi mor mang'eny ahinya nikech after 65 years sani koka ane the first mama kawacho kamano. King'e tiji, tim tiji gi kinda, tim tich maler, to ywa mine moko ywa nyiri moko ipuonjo. Nikech kwa puonjore kamane kaka wagerore. Adwa mondo wane kaka wanyalo tiyo even closer gi jo board. Adwa neno kaka nyalo ywayo businesses matindo moluor join membership. Wendo maduong' e romono, Dr. Julius Kimitich okweyo weg tijego mondo mi okaw okang' mar manyo yore loso lwasi makare mar ohala joket mwandu e pacho kaka yore to Kenya e kind piny mag Afrika. Ka bende osewo piny kuom chuno ganda gi tudo mar gedo mar udi mane onge ogonyore, kowacho ni sirikal ne ok oparo makare e wi okang' makamano. So I would like you to be the greatest voice for private sector. There are other voices, remember, which filled your vacuum, you created a vacuum. Okay? Others have then taken you as competitors rather than collaborators. Okay, geographically we are in Africa, but how do we then position Kenya? I would like FKE, the new president, to figure out this. I can be part of that team, I can help. Riwruogno keto yanga moko kuom okenge magidhi kawo mag tawo riwruogno kuom higni 4 mabiro motisi ni 2024-2028 strategic plan. Now the biggest task is to implement it. That's always where the rubber meets the road, implementation of a strategic plan. Bang' piny owacho rem kawo paro mar weg tije kotenore kod chik mar omenda mar higa mokalo, pod giramo ni gibiro medo chwalo kwayo margi. Piny maduong' nyakoro Mgajwang' ni to bende ibiro winj kwayo ni gi piny owacho. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakor Mgajwang' jopuonj mago mag JSS onyono kar tiendegi ni ng'anyo mar gidhi nyime nyaka chieng' duol mandiko jopuonj TSC. Chulgi gopgi kendo ndikgi duto e yo mongirore. Jopuonjgo moduche manyoro nobago ng'anyo mar tipo nyaka log tich mar TSC. Oramono gibiyie mondo TSC ondik jopuonj moko to owe moko oko. Kaka Simfres Okinda lero, jopuonjgo bende seyo TSC kuom rem luongogi e mesa mar twak. Jopuonj mag JSS nobago ng'anyo mar tipo kawuono e boma ma Nairobi. Ng'anyo no nonyoko jopuonj mawuok e counties mopogore opogore kamoting'o Tharaka Nithi, Meru, Kiambu kod Mombasa. Jopuonj go nochako ng'anyo margi e tesen Nyamburko ma City Park nyaka log tich mar TSC mantie Upper Hill. Jopuonj go mag JSS oseyo TSC kuom rem miyogi obok mag ndiko gi e tich e yo mongirore, kata obedo ni budget mar ndiko jopuonj to od bura osepuodho. Gitamre wach ndiko jopuonj moko kendo weyo moko oko. Confirmers and compensators. Tafadhali, tumeona muna address media. You're supposed to address teachers. Tunasema hivi, we were not 26,000. We want to remind you, you employed 46,000 interns. And that is why we are saying, confirm all the 46,000
in dance. There is a circular, an official circular that we are waiting for. And until that circular for confirming 46,000 teachers has arrived to us, then we are still at home. And we want to pass a message to the parents that TSC and the President Ruto are killing their children. That is a generation wasted. Jopuonj go ywak ni kata bedo ni gisebedo ka ging'anyo kuom dweche buora sani, onge ng'ama dewogi ka gidwaro mondo jatend piny William Ruto odonjre wachni. Sasa vile rais amerudi na tunataka kumwambia kwa kauli moja kwamba walimu wa JSS pia wao washughulikiwe vile alipanga mkutano ya watu wa Mogoka. Na jambo la elimu nchini Kenya limechukuliwa kama msaa. Mambo ya Mogoka inatatuliwa within 2 days. Mambo ya education watu hapa Kenya hawana haja nayo tena. Jopuonj go mondo monjolog tich mar TSC Nairobi oseyo barua mar riembo jopuonj mang'anyo tich ma TSC nooro ne moko kuomgi ka giwacho ni TSC nosekwedogi. Antonina Lentoijon tunajua kwa hapo juu aliandika affidavit kotini na akasema kwamba we have no employer-employee relationship with TSC. What we are saying is, what are the show cause letters for if we have no employer-employee relationship? E chak jumani, komiti mar od bura e weche mag somo nolero ne komiti mar budget chenro mandiko jopuonj 26,000 masani ondiki kaka interns ka jopuonj ijiwo mondo kaw tijego. Ok wanyal ng'ado ni kik ndikgi nikech ka ok ondikgi to pesa ni be wakia kumidhi tere. Olo ndikgi to mondo wapush magibed P&P kar bedo oko nikech nyithindwa bende sani sandore onge joma puonjogi. To chairman mar budget ma Dindi Nyoro be nokwayo TSC mondo omigi budget estimates mar 46,000 kopono nigi P&P. Tiende ni oseneno rot moro minyalo gole pesa mondo intern gi bende wandik P&P. TSS teachers, you are aware that almost 100% of them will be taken over as permanent this year. I think they are doing their second year, and I think also about the ruling which has been able to come out this week, able to look at it, the implications of that post ruling as we make a decision as to what is to be done. Also this Jakono mogikore rito rito en ng'ano mabende biro mbalo wang'e mokwongo e kinde duol mandiko jopuonj mar commission kaachiel koda jopuonj mag junior school manitiere ng'anyo gi e kinde nin. Ka kamano jopuonjre pod biro medo sandore e klas. Kowuok e apisi maduong' mar Teacher Service Commission ne Ramogi TV nyinga Simifros Okindam. Kalore gi kum mar Mogoka mandokete kaunti ma Mombasa, ywaruok nomuocho kendo jo ohala kod apisas mag kaunti no. Mana temo chungo nyamburko moting'o Mogoka mondo kik donj e dho wath mano maka dho nam chumbi. Ka iwacho ni pok giyudo barua manyiso ni sirkal opuodho ohala no. Achiel kuom apisas go manoyudo hinyruok e ywaruok ma kamano. Koro yudo thieth ka weg ohala to dhi nyime gi uso e chiro ma Kongowea. Ma bang' chuno apisas mag kaunti mondo gol nyamburko manodino wang' apaya maduong' mano ma Mombasa kadhi Nairobi. Bang' ywaruok ma kamano, nyamburko moting'o Mogoka ne oduog oyienegi donjo nyaka e boma ma Mombasa. Biashara tuchukue kama biashara ile ingine na tuweze kuifanya kwa heshima. Tena tunashukuru manake haitakuwa inakuja kwa wingi, imwagwe mpaka ionekane kama takataka. Kutoka nisaliwa tulikuwa tunakula Mogoka huko, hakuna ambaye imeharibu. Mogoka ni kitu ya maana bwana. Kukula, kukunywa, kulala ni Mogoka. Kusoma ni Mogoka. Mimi mwenyewe nimesoma na Mogoka. Babu yangu alisoma na Mogoka. Moko kuom jodak e kar dak ma Mathare dhi nyime gi kwano lal mathoth kaluwore kod chenro mar muko udi mag-gi ma itayo kod piny owacho mamalo. Kata kamano, jo Kenya kwayo ni mondo chenro no ota e yo malong'o kaluwore kod dwaro mar ratich oganda. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth kowuok e gwenge mago mag Mathare. Tinga mar Omeko podi ne onyonore e alwora ma Kosovo e kar dak ma Mathare. Oganda ma yande odak e dho aora kendo ne paro ni tony kinde koth mapek ne ok nyal geng'o pi wang'gi kaluwore kod kaka kuonde jot magi ne idhanjo gi tinga. Mary Kanyuri higa mokalo ne olalo ode alwora ma Portland manie Mavoko e kaunti ma Machakos dweche 8
bang' biro chako dak Kosovo kae kendo midhiero mar muko udi ne ojuke. Hapa kuligawa na serikali siku ya Moi, wazazi wetu ndio walipewa huku. Sasa mimi kurudi huku nikaona hapana, ninunue huku. Huku mimi nimefanya kununua juu. Kulipeana free, wenye wako hapo wanajua. Serikali ya Moi ndio ilisettle watu huku. Tena kujikaza ile deriblade yangu hapa kununua tena ndio hizo ametoa. More than 40 rooms hapa hakuna. Mimi naona kweli serikali imenifinya sana. Maloyo kunde jot gana 10 gie sani oselwar piny kendo gino oketo jodak go kama tek mokalo. Chenro mabende sirikal oramo ni onge dok chien nyaka gine ni ng'ata ng'ata modak e dhaora onge kinde mabiro e alworani. To kane pok omukwa, ang'o mamono ne luongo community members mondo bed piny, at least mondo wariw paro mondo wang'e ni kimukwa titero wakanye. Sani omukwa, nyithindo okere ok dhi skul. Mine ninde pap gi nyithindegi. Wantie gi jok mong'ol makata kuma gidhiye onge, gige okethore te. Kuma dake sani omuko onge kuma nya dakie. To wan vijana kaka wan ka sani onge kuma dwaninde kama dwagi onge. Kora kwayo ka gidaro ji to gitero kama food waste kama ntiere kwa shobe konya dar kono. Ruto hajafanya hiki kitu na mpangilio kabisa. Hizo 10,000 nasikia akisema zimepewa watu wadogo sana, ni kama watu wake ndio walizipata. Mbona hapo tukiuliza watu hajapata hizo 10,000, hata mkiuliza ni kilio tu. Kata kamano chenro mar muko udino ne obedo hayo ni rowere maneni alworani ne giriwore ka gikwanyo mabede moti ya wiye mana kaka ne gilwar piny. Kalure kod kaka chenro ni osebedi ka itayo, piny owacho osebedo ka iseyo ka isunde ni gidewo jopiny kinde chenro makamano. Riwruok mochung'ne kendo ratich oganda mar Kenya Human Rights Commission ne ohum ni oganda ahinya to mine kaachiel gi nyithindo gie sani kalo matek. Onego bed ni goli ot titeri kuminyalo dakie yo malong'o kaka dhano. Wach human being nyaka warang ngimagi. To wacho kaka Kenya Human Rights gino onego bed ni itume in a humane way. Okwatamre mondo kik moko utegi, lakini otumgi in accordance with the laid down human rights principles. Wakati ambapo unakuja kubomoa mahali ambapo pana watoto, mahali pana wamama na wazee na watu ambao wana ulemavu, ni vizuri wapatie nafasi waweze kujipanga. Shilingi 10,000 sio pesa ya kupanga maisha. Nakwambia already watu walikuwa affected na floods. Floods nazo zilibeba kila kitu. Nyumba, kila kitu mtu alipoteza. Sasa nikikwambia na kupatia 10,000 alafu nakuja kukubomolea maisha, hakuna kitu 10,000 inasaidia mtu. Seche matinga mara omeko ni medo yuak ka muko udi mag jogo modak machiegni dhaora ka kaka jopiny bende medo yuak kalure kod lal magiyudo okang' mane piny owacho ni biro kawo mar neno ni oganda modak machiegni dhaora ogol kendo dak mabor mita 30 kod dhaora. Eric Owenga, Ramogi TV, Mathare, Nairobi County. Nyakor mgajonge kanyo bende makelo giko mar weche manyien okinyi makawuono dakika 31 tok saa 12 mar okinyi. Chendo podi elach sana ka yo matin mabiro en nonro mar gazet midita kod nyawadwa Joyce Oduor. Kik di mabor. Skiza chapa ushinde. Haririchi? Yes. Huyu dada? Namuona. Ana pesa 100,000. Umesema kwamba kuna mjengo ambao utamalizia nyumba yako na mumeo. Mlikuwa mnajenga. Ndugu zangu wake ni kama hawa, wale ambao wanatafuta pesa, wanapata pesa na wanawasaidia kwa maendeleo ya pale nyumbani. Asante sana. Ukifika nyumbani wasalimu wote, msalimu mumeo na uendelee kushiriki, labda utapata 1,000,000. Asante. Skiza chapa ushinde. Kai paro ni in kod peke wi chal mar ngima mar paro mari. En gima kare kendo mowinjore ka ineno laktar. En gima kare mondo yaw chunyi ilos kod ng'ato ka ngima bedo ni matek. Maling'ling mag ng'eyo e wi ngima mar paro okelni kod Royal Media Services. We care.
Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Chik ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore ok kor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wendewa moko mag oganda, kendo wawero wendewa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Dakika en 36 tok saa 12 mar okinyi nyaka Ramogi Ajwang' machiegni nonro mar gazet matayi nyinga Joyce Oduor. Okinyi ma kawuono ntiere kae kod jafwambo marwa Walter Nyambaga mar mondo mi wami nonro mar gazet, wami siso mar ng'eyo gigo mantiere gazet momori idhi nyiew ibed piny isomo e yo matut. Oyawre Walter Nyambaga, ichiew nade okinyi ma kawuono? Chiew makare, kendo aneno ka an owuon korka kora angirora. Onga seneno kan kod midhiero mora mora, to kendo wantiere ka ok gidwachwa to nikech en chenro mar ruoth. Koro ang' no ila mantiere mondo jopiny obed go gi ng'eyo nikech mano en achiel kuom ting' ma wan go kaka jofwambo. Machiegni nonro mar gazede ariyo mag Daily Nation kachiel kod The Standard. King'iyo gazede ahinya gi ariyo gi angolo mari mar jafwamba inyanya to mano ma kelonwa sigana mag weche mag siasa. Gazet mane mineno ka nyalo usore ahinya odiochieng' ma kawuono? Aja neno ga Gangoch Tiang'. Miyo wuoyi na chungo weche. Tane kum oboke mantiere go giendi. Antie ka kod sigana mapile mar The Daily Nation to kod The Standard. Daily Nation nyalo usore kabisa to kendo Standard bende nyalo usore. To makoro ang' nodhi ahinya en ka ng'ielo ite ma yeye.
ma to mi mana siso mar dwaro mari moro mondo imany go dagaja idol godo chongi lakini chagi Daily Nation. Aya, gazede ariyo gitano ka kawuono gimenyo weche mag siasa duto. Wachako kod gazet ma Daily Nation okinyi ma kawuono kendo wang'eyo ni to Daily Nation ondike nange okinyi ma kawuono kinene nyabago ndike ka ni UDA in turmoil kalore koda achied nade kata gwondruok makoni kod kocha ini nyatu mar weche mosebedo kwaneno ka nitiere duond bura mar UDA. Nyaka sani kineno pichni mag jotelo mopogore opogore moket kanyo, kila ng'ato nitiere kod gino mowacho kotudore kod weche mag siasa masani koro otedore ahinya e duond bura mar UDA gi sani. Waneno ka jalup jatend piny Kenya, jagoro maduong' mano mar duond bura mar UDA, jotelo mopogore opogore makoro gibayo weche ng'ani atak ng'ani to ng'ani atak ng'ani. Magi gin mana weche mag siasa. Ing'eni wan ka gi ji manyalo chopo 7 ma neno malong'o to nyaka chop seche gi jok ma tipo margi okete obokene kae ma wach nitiere to moloyo to ng'at ma doketo gi ng'at mar 8 ma en jatend duond bura mar UDA en picha ne oketi mano jatend piny Kenya William Ruto. Kisungu luonge ni turmoil kigole dho wagunda mondo ikele aching en gimo kethore marach mimako go boke en gimo uo. Koro jundiko kete ni chal ni midhiero moro kwako duond bura niendi to ma kalore kit kaka weche osewuok kuom ji 7 moket picha gi ka. Wachak gi Rigathi Gachagua ma en jalup jatend piny ma bende king'iyo rang'iny kata mbi ma entiere go duond bura mar UDA tiluonge ni namba 2. Owacho ni nitiere moko ukebe moko man machiegni kod jatend piny ma dhogi mili ma bende wuondore ni gin kod mbi moko motegno ma bende nyalo seche moko loso e lo jatend piny. Gin nitie kaka siasa moko mag pesa boro mag onjelo gisenyumo masa mar piny Kenya kata Mount Kenya ni nitiere kaka ma ruogo wi jok ma wuok Mount Kenya kendo chako paro mopogore kata pangles giparo ma pangles wigi biro makuskus e weche mag siasa Mount Kenya to ma ok mor Rigathi Gachagua kata matin nikech inyalo paro nyaka no cham muma mo obed kaka jalup jatend piny ne kaka ng'atno ma seche moko kore nyalo wacho ni siasa mare odongo kendo ni malo ma jo od bura moko giende winje be ni kalo kuome kata apise ng'ado wach e weche mag siasa kendo ungo wi oganda joma sawa e loso matut e weche mag siasa kendo ka poni nitiere gimoro minyal dware piny owacho tikalo kuome. Moses Kuria mane en jaod bura mag Gatundu mosebedo kod duond bura pacho kaendi ok osemor kod wach niendi to kopogore kod nitie bende jaod bura mag Kiharu kata ok osebedo ni owuok oko mowacho pacho wuon nitie kaka moko kuom jotelo ma ok mor gi rang'iny kata lai ma jalup jatend piny tayo godo siasa mar Mount Kenya kata mana masawa ni ndio ok mor go to mijo ka giwuok kode palawanga ka wacho ni lai midwa luwo ok wane. Ineno ka jondiko kotudre kod jogo machiegni kod jalup jatend piny machalo kaka governor Mutahi Kahiga ka gigolo twak to wacho ni nitiere kaka jalup jatend piny manyo duond bura moro mondo en bende koro bed godo ongechre godo ni kopo nono ni wecho ochomo rieny kowuoyo to en bende en gi duond bura ne moro makopo ni koro imino wache mesa to en bende nyalo wacho ni an jatend duond bura moro machalo kama to magi kaka pogruok kata ke mar Jubilee no chakore. Koro ma nyiso weche 3. Adiri makar kere ni pogruok osebede kendo neno to owuok kuom josiasa ahinya to mantie duond bura mar UDA to kineno ka Oscar Sudi ma od bura ma Kapsaret oloso Kipchumba Murkomen ma en jatend migawo mar weche mag wuodhe kod apaya apida e yo madundo bendo loso inyalo wacho ga jadi mang'eny ya pile kolik tigo piyo kang'iyo piny to nyako pam buombe to dede bende neno gi ng'ede dede jogi jal wuoyo ga weche ma wuok kuom jatend duond bura ma margi owuon no gilos nono omiyo uka be nyaka ting mana gimo yudo oko. Koro injo ka jagoro maduong' mar UDA kogolo twak to kose chopi alap ndeke ma JKA kowuok e piny China ma bende noore kod duond bura mar party to okawo kede to chako ndengo godo moko kuom jotelo mantie duond bura niendi ma bende en bende ok onyal timo maendi
adiri makar kende ok onyal timo ma koko yudo wach mowuok kuom jatend duond bura mar UDA. Koro adiri makar kende ne kata gima wacho kae osiemo mago jotend migepe mano Moses Kuria kaachiel kod Kipchumba Murkomen wacho ni gisebedo ka gintiere wechego mag siasa mang'eny to giwacho ni kaluwore kod chik gin kaka jotend migepe ok onego bed ni giwacho weche mag siasa, onego bed ni gitiyo ne jopiny. Kata kamano Kipchumba Murkomen owacho kanyo ni an kaka jatend migao ok awach wach moro amora motudore kod weche mag siasa, matiende ni en osekichore gi chien ni an weche mag siasa sani aonge. To Johnson Sakaja be naneno ka wanyalo wacho ni ne okwero kata attack jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Ingeni nyadi mang'eny kanyo gavana ma Nairobi oloso Johnson Sakaja to nyok oluongo nying ng'ato. But adiri makar kende en ni waseneno rombe mopogore kit kaka jalup jatend piny loso motenre kod kaka tayo telo ma Nairobi to gi kit kaka jatelo ma Nairobi ma en gavana osebedo ka loso. Koro e kinde manyone giloso nyaka ing'eni nyo giloso kuma nade. Bomas of Kenya ang'o manyo timore? Nyo en romo mar jokanyo mag duond bura mar UDA motelo ne welo mar duond bura mar UDA kata yiero jotelo mabiro tayo duond bura mar UDA Nairobi. Ma bende king'iyo bedo jakom mar UDA Nairobi kende ji ariyo osewuok madwaro mondo bed kod komno. Men jalup jatend piny Rigathi Gachagua kanyakla kod gavana ma Nairobi. To kiwinjo kaka gavana owuoyo wacho niya kakoro in chal kagima ok oluongo nying ng'ato. Chal kagima in e county ka county. Ok oluongo nying ng'ato but wang'eyo ng'ama no target. County ka county nyaka beni buya mar achilili osemakie ng'ato gi nyingi. To in koluongi mana juma achiel ikawo juma achiel kidhi leme wi got ei bungu. Ma en wach motegno e siasa kendo adiri makar kende niya tok gweno mak mana ni gweno ni otede kod losruok ne. Wach makamana no komi peke it gazet mar 4 kaachiel kod it gazet mar 5 mano mar gazet ni mar Daily Nation. To it gazet mar 5 kanyo Nyambaga bende waneno kanyo ka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyaka sani en bende koro wuok oko ka koro okwedo weche mane gazet ni mar Daily Nation ondiko odiochieng' manyoro ni nyaka sani koro nitiere duond bura mare modwa chako kata otenore kod duond bura moro mano mar The New Democrats Party mano TND. Wacho ni nyaka sani koro wacho ni onge duond bura mora ma nyaka sani koro amanyo. Nyalo bedo ni nyaka sani koro podi otemo yango ni pod ojakanyo mar duond bura mar UDA nyaka gi sani. Kapok motimore nyaka okongwa chiw poch gi pak ne jofwambo maneno itgi winjo moko wach mabedo weche manyien matucho. Ka report machal kama wuok bed kekore nyaka go kwan nitiere kwano moko magagaja duond bura mar TND en mar ng'a to ng'ama nyocho bedo jatende. Wanyalo paro ni nitiere rawech mane jatend piny machon Mwai Kibaki manyocho gwetao moweyo bedo jatend duond bura niende. Kapok motimore to nitiere romo moro manotim masa mar piny Kenya kamiluongo ni Limuru 3. Dewi Limuru 3 nitiere moko kuom jotelo moko mosewuok kaloso motegno ni ne gin e ong'ala manyime mar chano kit kata romo makit kod mano endo. Kopogore kod mano nitiere moko kuom jotelo moko mawachore ni nobedo kod romo man ei romo niendi nitiere moko kuom joting' ndaye maggi manodhi oloso kuom kod jotelo moko ma jotend duond buche mag party mayudore masa mar piny Kenya mak mana ni duoko kata gima ne gidwaro ne ok oyie. Kuom ranyisi Moses Kuria nitiere kaka duond buche owuon ne dwa ni mondo obi kanyakla obed Kiunjuri inyalo paro Sawa Party kanyakla kod duond buche mamoko mane dwa ni mondo obi kanyakla e twak makedo kod mani ema no luongo nying jalup jatend piny Rigathi Gachagua mar kwero okang' makedo kama niendi. To bed king'eyo Joyce e weche mag siasa kaendi kamineno ka iro sechako dhuolore iro no nitiere gimokele mach nitiere koro nyaka to notamre mondo mi nikech en gi luongo nang'o ng'iyo malong'o kata mondo mi en bende olos nyinge kata mondo ochiw ler en ratiro mare mondo bed kod luongo ni right of reply ka nitiere weche moko maduode magaje but nyaka chop seche giendi mathoth koka dwa timore mana chakruok mare. Aya wanto waketo wang'wa mar mondo mi wane aneni to UDA seche moko gibo luongo romo mar mondo mi giket odgi kumoro achiel kose rakruok mar weche pod ibro mana dhi mbele e duond burano mar UDA ko dhi mbele Nyambaga dwa wadogi it gazet mar 2 mano mar Daily Nation okinyi makawuono nyaka sani
ni nitiere nok mar yedhe moko kuom ute thieth mag piny owacho counties mopogore opogore pacho kae to mae biro kalure ni mano duol mochung' ne keyo yedhe e pacho kae KEMSA. Counties makamago nitiere kod gowi mag KEMSA mago moheo bilion 3 ma nyaka sani koro KEMSA bando kowuok e counties mopogore opogore pacho kae. Nyaka sani koro iwacho kae ni county ma Kilifi e county motelo ka gintiere kod gowi mano mar milion 275 mapok gichulo KEMSA e chwalo yedhe mopogore opogore ute thieth kiluwe kod county ma Nairobi kaachiel kod Makueni kod Wajir mantiere kod Mogi. Kata kamani wacho ni nyaka sani koro nitiere yedhe ahinya to mago mag kweyo rema mag antidepressant anti-diabetic medications ma onge ute thieth to ng'eni mage yedhe ma kata kentiere kod rema tinyalo yie konye e rito kata obed makare kinde ma koro pod rito nitiere pesa 2.8 KEMSA dwaro mondo michule mano kochakore ilune piro counties mondo mi ochwal omenda eka yedhe e ute mag thieth mamagwa kino marabura maduong' morieye kod omenda mipile yena alura mar dhen luwe kaedi counties kisi ipiro milion 36 Kisumu ipiro milion 1.6 yena yie mondo chak Migori milion 54.6 to Siaya bende piro milion 6.1 mabende poko timonade thulu machwalo ne KEMSA koro e buk Homa Bay naneno ka nitiere kod milion 104 itiyo maber nikech wang'ane dwa pisore ka kuma dieri en ni ka yath osekosore moko yudore e ute mag thieth to jopiny nitiere tuoche moko ma wengegi nyaka yud ni mana Panadol moro oga rang'iny monyalo nego godo teko mar del kuom oganda to e budget midhi som e komenda mar 2024 endi nitiere kaka ywak moko nitiere nikech nitiere moko kuom gigo mondusi e budget ni endi mamiyo kata mana yedhe machalo kaka mag kuoyo kuom suna moko ma wengegi tek manyalo piyo kuomi koponi osekuoge yath koro dhi bedo ni onge. Mae ywak makoro japiny nitiere godo ni to ka wachulo osuru mondo mi wayud moko kuom dongruok mochuno machalo kaka thieth to marang'o ok wanyalo yudo thieth nikech ywaruok osebedo e kind counties to kod piny owacho mamalo ni nitiere tije moko moduoki mondo dhi ne tend loch gwenge machalo kaka weche mag thieth to oduokgi e kalatas to ketogi e tim osebedo matek nikech bedo ka nitiere omenda magipiro mondo mi chwalnegi to kosetimore omiyo kaino ka counties temo choro mondo mi pok madhi ne counties mede gisebedo ka gidwaro mondo mi chwalnegi 450 makamana ni duol mapogo koro kane nitiere romo mokelo kanyakla jood bura kanyakla kod senate obedo kod winjruok kendo gido duoko koro yedhe to nyaka koro gichula duol makeyo yedhe pacho ka KEMSA mondo chwalnegi yath ka kamano 40 mibi chwak ni osiptal odhi bedo matek ahinya nikech bende miyo laktar mathieth e ute thieth mopogore opogore ka iting' matek ahinya ni kinde ka kinde gindiko ne jotuo yedhe to jatuo dhi nyiewo yath oko gino mamiyo jatuo pek kalore ni ute thieth mag piny owacho yedhe ma kamagi nyalo yudo nengo mayot to kidhi nyiewe oko kucha seche moko jatuo onge kod nyalo miyo kata jotuo moko wito ngimagi kalore kod nok mar yedhe e ute thieth koma kelo mondo mi omedi nyaka kalore ni osebedo maonge yath yedhe nang'o nikech okang' mar temo matek mondo mi yedhego madwarore oyudre e ute mag thieth kokamano tibedo ka in owuon kosechuoyi bidonge kata omiyi mondo mi kore dhi many moro machielo tibiro chuni mondo igol pesa uko okumba mar thieth
makonyi ywagruok gi mundo la. I don't know this gazette mar adek kamano mar gazette Daily Gazette mar adek kaka man mar ng'e constituency development fund nyaka sani koro higni 20 yange nesidage wacho ni higa mar 2014 mane higa mane omenda mokwongo golo kowuok e constituency development fund. Kata kamano nitiere sigana mano mar ol kalau mano Karue ene mane ochwalo paro kata nosumo paro mar mondo mi olos aguch omenda ma kamae kalore ni noyudo midhiero mano mar chwalo chenro mag dongruok mar mondo mi omi omenda mar dongruok to ning'ise ni omenda sani onge. Kata kamano mano miyo nochwalo paro makoro wantiere kod higni 20 nyaka mano mar constituency development fund CDF at 20, how the billions changed the game. But then seche moko nitiere dongruoge mopogore opogore mosebed ka itimo kowuok e aguch omenda mano mar CDF. Ing'eni teko jaod bura nitiere omenda mar CDF ma kopo ni onyiedhe oko to mit ka teko gi ni endi bede fungre katie nyamburko. Marang'o an kod teko e wacho wachni nitie dongruok moko ma otenore e kuonde chung' bura ma nyaka ten kod giluongo ni CDF nikech en omenda madhi counties ka counties kendo to ka osechwal negi to ka nitiere report ma wuok ni to ere kaka bura ma wuok kamano kamendi kendo timo dongruok manogol manokelo kanyakla jaod bura ma Embakasi Babu Owino e kind jood bura mamoko manotimo omenda mar CDF ni kata mana Peter Salasi bende ne osebedi gi rang'iny endi. Koro nitie moko kuom jood bura nyadhi e tiyo maber kod omenda ni. Marang'o nitiere en omenda ma osekonyo kata mana moko bende konyo e chwalo sumb were moko konyo nitiere en kar moger kendo maywayo wang' ma kod opogore owacho kod paro ma kamani ne gimo med chor magikone ikoro dongruok kata ber machal kod maendi inyalne kaluwore gi kit kaka dongruok mag pesa ni biro kata mane bidhi ng'i to ngi ne jood bura ahinya mar CDF nikech bedo ni mondo pesa ni sino wacho chielo ni ka pesa ni odeko to kata mana jood bura nyoyo bura kanyo ne munisipal moro mane gi ng'ano makoro gibiro ware mutsede otibe nikech pesa ni kendo giketo speaker margi e rindi mal kata okang' moro mase giwacho ni speaker wuodo kod twak mowuok mar omenda owuok jatend migawo mar omenda ma en Profesa Njuguna Ndung'u kinde mane pesa ni machiel kod mane olewo yango higni 20 tok oseket e counties to nyaka wachiw puoch kod pak ne jood bura mosetiyo makare kod pesa makende pod mane kelo dongruok ne jo nyaka sani bende koro gi kwedo mago jood bura mang'eyo moko waneno ka tiyo marach kod aguch mar CDF nyaka sani koro wacho ni teacher moyange gazet mar aboro tiere sigana mantiere gazet mar aboro mano mar gazeti mar Daily Nation be nang'eyo ni nikelo nwago e weche manyien mag odiochieng' manyoro nyaka sani koro wanyalo wacho ni nitiere kaka jood bura temo mar mondo mi ochopa ne dwaro mano mar budget mar 3.9 mabo bedo budget ma ibro bed kisomo mano mar hik omenda mar 2024 2025 kata kamano nitiere omenda ma kore lach kai mano mar bilion 302 manyaka sani koro wacho ni nyaka koro biman kaka inyalo yudo omenda makamano mondo konye pongo budget mano mar trilion 3.9 mano mar higa mar 2024 higa mar 2025 kata kamano nyaka sani koro wang'e ni nitiere mano finance bill mar higa mar 2024 ma nitiere od bura kata kamano wacho ka ni sani koro nitiere taxes kata usuru mopogore opogore ma ogeto mar mondo mi omedi ne kwan usuru michoko manyalo konyo mar trilion 3.9
koro wacho ni nyalo miyo jogo ma osebedo ka keto mwandu e pacho kae kata jogo ma osebedo gidhi e pinje ma oko kaluwore kod ng'eny ma koro biro bedo ka bembogi e piny Kenya. Mano en adieri, ing'e ni olai malong'o mar bedo kod budget misomo e komenda achiel kuom gima katiba dwaro ka pach piny motimo kod jokanyo mantie sekta bura kaloso kodwa to kao moko kuom paro mano ochwal kod sekta bura mokelo kanyakla kata mana joketo mwandu milongo ni Kenya Association of Manufacturers manyo obwogo wuok pacho ka mondo migi gipilre pinje moko machalo mago mag Tanzania e piny libamba ma Uganda kagiluwo ni nengo timo ohala pacho ka because of business gidhuliech twenyo got kendo medo to ma keto gi e okang' moro ma ok ginyalo bedo kod jotich manyiso ni kopo ni oko okono kendo ne moko paro mar chik gisani mar chik kopo ni ok bedo chik to ginyalo wacho ni utingo ng'wan pinde ni mondo ni bure riwruoge machalo kaka KNPG ma bende kano yudo thuolo mar chwalo pachgi to giwacho ni paro mar chik mi idoye kaniendi kopo ni ok ong'ie malong'o to japiny wuon ma yuto ema miyo yudo hinyruok nikech kuom ranyisi iwacho nitiere atamalo moro manyaka medie moko kuom gik machalo kaka odeyo mar mkati kanyakla kod modhi mag tedo to kata mana chiemo mamoko ma weyo ni in kaka ng'at ma seche moko ok jayud rabuon moro mapile matiyo kod mkate slice moko matin to uso gik nyachai moro gurungi moro ma bende onyiedh mana bibora kata rwath moro to losi biro bedo kod midhiero mar yudo breakfast nikech ni maromo milion 2 mag Jokenya ok yudi chiemo moko bende odak sedo makate to nyalo mako iye mondo mi odhi omany ne rowere to machielo kendo ma bende duong' e paro mar chik ni en ni nitiere kaka osuru moko machalo kaka mago mibiju kuom nyamburko kata kuom geche ywak nitiere ni kinde ma osenyiewo kod nyamburko endi kochopo e kinde ma itono ne mauta e tesen mauta be nitiere osuru moro michaki juogo kuome chako juogo kendo osuru moro e weche mag okumba biro hinyo jowegeche to kendo king'iyo kit kaka olos chik ni endi en nitiere omenda manyalo chopo kuom ranyisi gari mar $1,000,000 kende kama endi wuon nyamburko no endo biro chulo maromo $50,000 to ng'at moro ma seche moko ni gari mar $1,30,000 kata mana $40,000 kata $5,000,000 moro to ni ok nyal chulo makalo $1,000,000 ma jolony korka weche mag chike kata riwruok mag okinde pacho ka LSK wacho niya ma en rocho ratiro e yor akwede koro giluwo ni ka ok orang malong'o paro mar chik ni endi to mit kaseche moko biorakre kod buche buora e pacho ka endi motenre kod rocho ratiro mag oganda kata tamo jopiny bedo kod yono malong'o minyal rakruok godo e yore mag manyo osuru to maduong' ma nyaka bende yiena mondo alieka en ni budget maked kod mani endi kibisome ichile report ma kamiti ni endi biro loso kotenre kod kao pach jopiny ywak mantiere ni to pach jopiny gi endi kata bed no sekawgi bende giko ne to idhi kwangi bende bidhi nywandgi e report mane penjo maduong' ma japiny osebedo ka ok donjnegi nikech kiwacho ni kopogre kod maendi nitiere dwaro makende mar keto moko kuom okenge mago mag pod osuru mibi manyo godo bilion 300 mekore fuaro kani mondo mi budget mar 2024 mimanyo 3.9 niendi taragana mondo mi obed ni koro inyal chop mondo mi yude kech iwacho ni duol machoko osuru pacho ka kere osebedo ka ok chok omenda kata mana geto margi mondo chop kare koro ywak to ponitiere inyalo paro achiel kuom jogo mane ok oketo kokgi report mane ochwal e komenda mar 2023 en mana jod bura 2 machiel kuomgi en Adipo Kuima ntiere kanyakla mar kamiti ni endi ma doyo i pach joganda kendo kawo kanyakla koro obdhi bedo mamit bele kaka uneno odiochiengi mar
la dario mo mi le pod ne odura kum jumbe no kaja chupo odura kanya pod bigaw da abiru chu thulo kata man puny kanyakla kod bigepe mo osebedo ka chien chenro mag dongruok ni magoto jopiny rito bar mondo mi onene ni to biro bedo nade kapo ni biro bedo mar komena mamano kata oyande ngi ani mantiere it gazet mar 17 mar gazet mar Daily Nation machinglo makamano nyambaga kapok ichako lose adwaro ni wanene achiel kachiel nyakora Mugia Jwang bendo ne ane gino mwalose kalore kod machinglo kata katuna magazet mar Daily Nation oketi it gazet mar 17 okinyi makawuono machinglo makamano kwangie nyambaga gino wete matimore duon mar UDA gisa nikech waneno koth kanye makoro goyo gi yena monda chuti machiglo ne gi kit kaka an wuona nene kendo gi kit kaka koro otonyore. Namba 1 e machiglo ni endi wan kod ji manyalo chopo dhano aboro kama endi gini ji aboro to bed kikwi wil ni kane wachako itoboke ne wan kod ji abiriyo koro machiglo ni endi gik machwe ok gin koth to giae boche to gima e polo kial gik malwar gi gin chudi kata microphone gi dholiech mag kodwol to ngato ka ngato aneno ka nigi chudi ni endi mar kodwol tiende niya miye microphone mondo irit gimo timo nade gimo da wacho koro we mondo ngata achiel ni guguru moro mar kingi owacho ni en ruoth to ng'at ni endi orwako law matong gweno surane be wanyalo to surane en gi umoro motonyore kama en gi wang' mogwodore gi iye to gi it mojambo to ng'at achiel nitiere kod mambul to tito wiye ochalo mana jagoro moro to nitiere kebe moro ma en angoch niang' moro eto chalo kendo jabedo ga gi nong moro matin e lembi kama endi onyalo bedo jatelo moro Nairobi kendi to ruodh cha bende chal ni wuok yo masawa to ruodh goro moro ako mambuli endi onyalo wuok na mana yo imbo kocha chande makmana ni nitiere tung koni endi yawuowi moko ma gin gi owang' gin gimoro amora mobiro e dhogi ginyalo wacho kendo ng'at achiel bende orwako lew dhiang' mana mabende lew dhiang' ma tong gweno to itio jambo kasto chal ka gima pino kae nikech chal ka gima i dhoge dwani mondo ojien but maduong' nitie nyadende moro kendi ma jarwako gudu mana mar riembo ndege en orwako law ma rambul kama koro gima duong' ma imiluongo ni machiglo ni temo magi gin josiasa mantiere opogore kendo bende e kidinji mopogore opogore but kopo ne gido thuolo mar loso gi jopiny iwacho ni ginyalo wang'o molemo wang' mabungu wang' kalore gik mawuok kuomgi koro tem gagi kaendi mondo mi gibed kod orruok to orruok no ok nyalre kendo keto kebe moro kama en odong' mana ne gibilo en mbui en tich duoko gi kendo ndiko gimowuok e pache mane gima machiglo ni en Aya nyakora Mugia Jwang ageno no machinglo makamano nyambaga bendo fuone kanyo machinglo makamano bende nyalo pongo gi pi wach ni gintiere ng'ado notie kod wach mantiere e gazet mogika no mar gazet ni mar Nation nyambaga pokong'e ane gazet mogika nyaka sani kod wach ni ripok no mar mar nata nyaka sani koro nitiere kaka gin bende koro gidwaro ni jopuonja mago maderoma 40,000 mapuonjo junior secondary school mar mondo mi oriwre kod riwruok margi jokupet dwaro jopuonj JSS jonat bende dwaro jopuonj JSS ka giwacho ni jopuonje 40,000 go kapo no giriwore kod kupet kata nat to nyalo ting'o malo kwana mar jokanyo manitiere e riwruok obed mar kupet kata mano mar nat to ang'e ni mano koro biro bedo ka ting'o malo yuto margi magiyudo dwe ka dwe kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni monthly contribution dues ma ichwalo ne riwruoge mag jopuonj kinde ka kinde kata kamano ang'e ni magi duto timore kinde ma jopuonj mag JSS gisebede ng'anye pacho kae ka gidwaro mar mondo mi sirikal ondik gi e yo mongirore e pacho kae ka achiel koting'o malo sargi giwacho ni kotime manyalo miyo gi maonge ng'ikruok moro kendo ka chunygi omor igene riwruok ni kod agete margi kendo gino magidwaro koro ywaruok mineno kosewuok e kind kupet gi nat ni endi magi gin mana moko kuom ma riwruok oseketo mondo mi juol yuto
yuto margi nikech dwe ka dwe kata e riwruok mag yuto kanyakla nitiere choko moro madhi e grup koro weno gi kod riwruok ere kaka ne nyalo konyo jopuonj madundo JSS mondo mi ochop lek mar temo sundo okang' midhi kata bende sirikal osego bade piny wacho ni nitie omenda moro mwatengo mabiro neno ni mondo waket godo e ndiko mongirore man kod modo aheri kata dhi osara machwe malong'o moro makare nikech nitiere pesa gologi ma tok osedosi to dong' kata mana ma tok isechulo ot to in bende nya kodi moro ma iwe minyalo dhi nyiewo ok bed ni nyalo yudore mapiyo. Koro ka ywaruok nitiere e kind kod mondo mi giyud kaka ginyalo keto mi ka gin bende gisudo dwaro ni to moro kod winjruok ng'ama nolomb wadgi kata nyako kisero nyaka iwana weche moko ka seche moko muol mi to chonge kak mo kata kamano gin be koro gichano mar mondo mi gilos riwruok margi giwegi mago mag jopuonj mapuonjo e junior secondary school. Aparo ni mano nyalo bedo maber nikech nyadi mang'eny ng'eni wasebedo gi Kuppet, wasebedo kod NAT. Koro ka ywaruok bedo seche moko to jathek bedo maonge. An anyalo jiwogi mondo gichung' chung' kar tiendgi, gin bende gibed kod riwruok ma margi owuon. Ywaruok ma seche moko nyalo bede niya, ere kama JSS ni ongirore. Entiere secondary koso entiere primary. To ma nyalo miyo mi gin bende gibed kod thuolo mach mondo gidonje achiel kuom riwruok ma gintie kalore kit kama pek margi nitiere. Ai adwa ni wakete gi gazet ma Daily Nation. Wang'i ane it gazet mokwongo mano ma The Standard okinyi ma kawuono. Wang'i weche ma gimi peka e gazet mar The Standard. Wasewacho nyaka Ramogi Ajwang' ni gazet mar The Standard bende omenyo mana weche mag siasa mago UDA war of words. Ginto koro gikete kae ni war of words, rakruok mar weche mosebedo ka timore e duond bura mar UDA. To magi gin mana ka machinglo mo wanene gazet mar Daily Nation. Mae ma koro The Standard wacho ni gikete kae kalure ni ng'ata komi microphone kanyo to weche ma odhi wacho nyalo bedo ni koro irita mar mondo mi owinji ni tang'o ma giwacho. Taneno ka gazet ni mar The Standard bende oketo auja moro kanyo manyiso ni weche nyalo bedo ni omuoche duond bura mar UDA. Mage gazet kata mano gima gazet mar The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono. Akeko nyalo yudo gazet mar The Standard mar mondo mi wang'iane. Pichni moneno kanyo bende gin pichni mag jogo ma wasenene gazet mar Daily Nation nyamba. Tingeni kisungu mar The Standard to kete ni en lwenj weche mamuko to nyadi mang'eny nitiere ga dhok moro mane wajatiyo godo ni mabugi manyenye to en gimoro ma kore ga tache do bedo otamo ng'ato. Ineno ka jotelo giendi ka gin jogo mabuonjo to e tok buonjo gi ni nitiere weche moko ma wuok kuomgi iwacho ni wachi moro marito wat mano ok osebedo katimore kendo thuolo mantiere en ni inyalo paro e kinde debate moro kane dhi nyime kane pok odhi oyier to jalup jatend piny nowacho ni onge lweny manyalo bedo e kinde kod jatende nimar jatende en ng'ano ma chunye ni kare gama ni thuolo man kod lony e tayo chenro mag siasa mare to moloyo ni en ng'ama obolore man kare. Tok iga gi nus kata mana igni ariyo to nitiere moko weche moko mosechako wuok kata bed ni jatende owuon to pok owuok oko moloso kuom jalupne bende pok oloso marach kuom jatende but kalure kod jogo moluoro gi man machiegni olemo wang'. Nyambaga wach ni mogik ka waloro nonro mar gazet okinyi ma kawuono kalore ni gazet ni mar The Standard be naneno komenyo weche mag nok mag chanjo kata yedhe chanjo mag nyithindo kaachiel kod ng'anyo mago mag clinicians ma pod dhi mbele pacho kae odonjo odiochieng' mar 58 odiochieng' ma kawuono ka giwacho ni nyaka koro migi omenda madirom bilion 3.5 magidwar mago duto nyaka Ramogi Ajwang' nyalo some gazet ni mar The Standard. Wach ni mogik mana mapiyo piyo. Wachna mogik aja kuyo ga gi jogo magoro kao gijabedo ga ito boke ahinya kichiegni tieko boke
to gibedo koro kele wach moro mar kuyo kod osiepna moro mathiring'inyi mowito ngimane iluongo ni Mama Diana wuok e gwenge ma Kweru kachande. Koro an bende an akuyo kodgi, ok osemiya kwe nyaka nyo wit ngimane nikech nen iluongo ni matron. Ing'e matron tichne? Ing'e tich matron. Koro weya kanyo kod kuyo kabisa. Anyuola mar Justus Kabaka Nyunja obed kod kwe. Atieko. Bende nitiere jafwambo mano Shadrack Miti mamene nowito ngimane odiochieng' manyoro. En bende wachwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mare kaachiel kod od fwambo mar KTN makoro wito achiel kuomgi mane tiyo kodgi od fwambo kanyo. Wakwa mar mondo mi Nyasaye oket chunygi kama okwe. Nyambaga erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibie nonro mar gazet walidhone mana Nyakwar Ramogi Ajwang' gigo mantiere gazet mana mapiyo piyo. Gikanyo mochopo gode giko mar nonro mar gazet Nyakwar Ramogi Ajwang'. To bende amedo paro ni odiochieng' ma kawuono nitiere nyasi mar alam ma obagi e magawa moro manobore Nairobi ka jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne kod jotelo mamoko biro bedo ka yuoro e nyasi mar lemo ne piny Kenya odiochieng' ma kawuono. Wabobedo kwaluonu godo achiel kachiel okinyi ma kawuono. Ka yueyo madundo gi sani bang' yueyo to Cleophas Oluocha biro bedo ka donjo kod twaka e chenro mar rupiny. Ka bende kinde ka kinde wabiro bedo kwadhi mar mondo mi walunu kata wakelnu gigo matimore e kinde makoro baga nyasi mar lemo ne piny Kenya. Kik idhi mabor. Chandruoge maluorore ngima ng'ato kaka kuyo, luoro, bedo kod towo, winjo ka gima iwito gimoro, winjo ka ok imor, lalo chia mari bende nyalo dwaro hocho. Maling'ling' mag ng'eyo e wi ngima mar paro okelni kod Royal Media Services. We care. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811 *495# to get Our Father. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiochieng' kod odiochieng'. Welding kaka idwa chake nyaka ibed gi machine, grinder, vice ng'ado chuma, grinder go grinder, machine weng'o. Ikrine nyiero ma ok rum.
Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar nyarko chia. Adwa ni rundo supia ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo weki mag moro bedie. Ang'o ka gich mabiro sati ni? Na jok sa hinago jok mwane. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Chakre kinde mosekalo, ka e chuny ngima ma pile ka pile. Siprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying no ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma keke mami. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Oyaro nyakor mogi joma chiegni okinyi ma kawuono ka en alam ne piny Kenya chenro dhi nyime nyaka sani nyaka wayudo alam no ne Kenya bende jofwambo nitie kanyo bedo kata piny ma kawuono nyaka Kisumu kanyo kod mokio nyaka sa kawo mi gik mopogore opogore mosebedo kata sani kal telo mano kame bage alam nyaka sani piny sechope chal mar wach gin mage nyaka sani thor wach igeno lama kamano chako kanyo okinyi saa 12 kod dakika 5 nyaka sani gisechopo kama chal nade kanyo kanyo Lydia Okeyo mondo mi ang'o ne mathoth ka otenore koda wechegi kata alam mano ma bende nyaka sani osechako kata ka oganda mero donjo chenro osechopo kure. Lydia Okeyo oyawre kendo en mor mar neni okinyi ma kawuono chenro mar upiny nyamiwa ne chal mar wach adieri ni alam ochomo kama chal nade kawuono. Oyawre nyakle ufasa biro ni achiel koya e Safari Park mana magawa e boma Nairobi bende hibage achiel malang'o e pach kae ma en Mario Uganda kanyala yo mar londo me konyo Uganda kendo e pacho